jowere gi mago korwa donjo weche mag ohala. Johala manyama kima e boma ma Nairobi obago ng'anyo ka gikwedo jopiny China modonjore e ohelni magi. Ka giwuotho e chuny boma ma Nairobi, johala go wacho ni donjo jopiny China hinyogi ka gimako chenro duto mag ohala kochakore loso mwandu nyaka e ohala mag aswekra. Kamano bende giseyo gi kuom uso mwandu gi nengo mane piny, makoro wacho ni ketho ohala ne jo Kenya ma bende timo ohala machal kod mago. Gidwaro mondo piny owacho odonjre wachni. Jafwambo marwa Edwin Okoth chopo kama itime ng'anyo ni nyakwara mogi kendo koro dani mondo watudre ne kode achiel kachiel onyiswa ni to gin ang'o gini ma otimore. Ywak nitie ni jo piny China odonjo nyaka ohelni mag aswekra. Edwin Okoth nyiswa ni to maendi dipo ni miyo nyiso ni oganda jo Kenya oluoro piem, koso nitiere gima gidwani mondo ketnegi lwasi makare ma ok gine ka bedo negi kaluwore gi donjo mar jo piny China e ohelni moko matindo ma pacho ka. Edwin. Erokamano ahinya George Bati, awinje yo makare kendo mana kaka iwachono, wan e chuny boma ma Nairobi kama kawuono ne moko kuom johala obage ng'anyo ka giwacho ni gisebet ka giyudo lal nikech johala mawuok e pinje ma China makelo mwandu mang'eny osebet kamayo gi ohala, omiyo gisebet ka kod ywak ni ok ginyal piem gi jo China kendo koro ok ginyal timo ohala e lwasi machalo kamano. En ng'wech manowuok downtown kata kuonde ma itime ohala kaka Nyama Kima gokinyi ma kawuono ka gichomo e dier boma kama ne gichung' dhorangaj Arambe House kama ofis mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nitiere. Kanyo ne gitemo bende golo chwalo ng'ur machalo kamano ni mondo golnegi jo China maketho kata rocho ohala magitimo. Kane ok ginyalo donjo e apis mar jatend piny Kenya William Ruto, ne gidhi e apis mar jalupne Rigathi Gachagua. Kanye makoro ne gichwale kwayogi mar wacho ni gidwaro mondo ne kaka inyalo duoknegi piny piem mabiro gi ohala madongo dongo mawuok e piny mar China. Moko kuom giwacho ni ginyalo kelo masinde mag loso mwandu mawuok e piny mar China. Ka gisekelo masindego magiketo e thurka, kendo jogo mauso negi masindego ema chak biro kelo piem mar ohala makoro miyo ok ginyal uso, kendo giwacho ni ok gibiyie mondo gima kamano timre mondo odhi nyime. Gimiyo jalup jatend piny Kenya nyaka godhiambo makawuono mondo mi giduoko, kendo giwacho ni ka ok omigi duoko e wachno, manyiso ni kok onyisgi ler mar kaka gibo timo ohala, to en ng'anyo mabiro dhi nyime pile ka pile nyaka chieng' giyud ler mar wachno. Wan e apaya mar Taveta Road, George Bati, kama be moko kuom ahinya thoth johala matindo tindo go wuoke. Moko kuom gi noloro, moko kuom gi pod oloro nyaka sani, to ng'eny gi to koro oseyepo nikech ng'anyo mane orumo gimoro kapok oromo sa 7 to koro sani ok dhi nyime. Gin mar koro moko dok e uso, moko to pod oloro. An gachiel kuom jogo mane timo ohala kama be ne kawuono ne ng'anyo, to ang' ni ng'wona George Bati nikech ok odhi winjo dhok mawacho ni en ang' no wuo kata gi Kiswahili. Pengine tueleze tu kwa ufupi, maandamano ya leo ilikuwa inakusudia kupata nini? Maandamano ya leo ilikuwa inakusudia ili jambo la China ambao umeingia pale KU anaitwa China Square ameleta tension mingi na ameleta wasiwasi mwingi, manake kule watu wanaandamana na wanajazana kule kwa zile bei anauza. Kwa hivyo pengine ungetueleza kwanza jina na biashara ambayo unafanya Mimi naitwa Damaris kutoka Dama Mobile Spare. Mimi najihusisha kwa uuzaji wa spare parts za simu. Kwa hivyo unasema maandamano ya leo ilikuwa inakusudia kurudisha nyuma upinzani mnapata kwa biashara kutoka China? Maandamano ya leo ilikuwa inakusudia upinzani ambao tunapata kutoka wa China. Manake wanatoka China, wanakuja huku, wameinvest biashara zao, na zile biashara wameinvest maana wao ni wao manufacturers, wanauza kwa bei za chini zaidi hadi sisi wenyewe tunashindwa vile tutauza. Wewe kama mmoja ambaye alikuwa kwenye maandamano leo, sijui kama unaona kama tumefaulu ama bado? Mimi kama mmoja wa wale ulikuwa kwa yenye hayo maandamano, natumai rais wetu ametusikia na deputy wetu ametusikia na pia CS wetu Moses Kuria ametusikia, manake sauti ya mwananchi naona kama imesikika. Kwa hivyo matarajio yako kuanzia leo itakuwa? Matarajio yangu ni kwamba serikali itachukua hatua na itatu protect kutokana na hawa wa China, manake wanakuja wanatu prevent sisi kufanya biashara vile inastahili. Mara nyingi tunajua kwamba mnatoa bidhaa hizi kutoka kwa Wachina. Kwa hivyo
mkisema waondolewe ama waache kufanya biashara, inamaanisha zenyu pia zitaathirika? Zetu hazitaathirika, manake wanastahili watuuzie wakiwa manufacturers na wakaya kwao, ama wakikuja huku watuungane na sisi kufanya biashara legit. Biashara tunauza bei moja, sio wanakuja kuuza nusu ya ile bei sisi tunauza. Kwa mwananchi wa kawaida kama unavyotarajia wanafurahia bei ya chini, kwa hivyo wale ambao wanasema pengine Mchina ameleta nafuu katika bei ya bidhaa, utawaambiaje? Mimi nitawaambia wale ni wale hawaoni future ya kesho. Manake kama atauza hiyo bei ya chini, ule mwenye anaenda kununua atanunua kwa hiyo bei ya chini, lakini wale nao kwenye Gikomba, Murudhuri na Nyamakema na kwingine, wale watu wameajiriwa na wale watu wote, na zile biashara zote zitarudi chini. So ule mmoja atasaidika kununua ile bidhaa item moja, lakini wale wengi wanaleta kwa wholesale, wao watakosa kazi. Asante sana. Asante. George Bati manaka kiwinjo no wacho ni gin gi ywak ni ohala gi osebet karochore ahinya nikech piem magi yudo mapek, nikech China kelo mwandu nengo mapiny kendo kelo mwandu mang'eny dichiel, kabe nogolo gi mane piny China kama jowero gi bende dhi gole mwandu. Ka ok mano George Bati warito neno ni to okang' mane ma gibiro kawo ponono ni giyudo duoko kata ponono ni ok giyudo duoko dichieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Edwin Okoth kuom miyowa ler machal kod mago kaluwore kod weche mag ng'anyo makoro johala mapacho ka nigodo gi dwaro mar neno ni weche kata lwasi mar ohala obedo makare, kendo piny Kenya obedo mano mamiyo thuolo mokwongo oganda ne e weche mag timo ohala. Nyakwara Mogi wawere kod mag ng'anyo no wadonjane e nonro makoro yango